An kanene. Wan be kaka oganda Luo wan gi nafas mar ting'o wiyi Ing'eyo ni mayom ma ok oduong'i mondo idog piny. Onge wuod Luo mosechung' dochung' president mopogore gi Raila. Onge ng'ama osewacho ni osewacho olando. Onyango Oloo ema samoro aseneno ka be wacho gini. Ji emoluor. Ji onge gi chir mar manyo kom maduong' ni. Ma nafas to nitie. Nafas chir to ema nitie ji ma ok onge. inyal wacho ni ng'ani nolando ni ochung' president to ni kata jo Luo nogoye or jo ODM nogoye. Onge. An asewuok bawacho ni an amanyo deputy president. Ng'ama piem ga ni Gachagua ni. To asedhi nyaka e buche mag jo ODM. Macha bura ma jo ODM ema oluongo ma to jo ODM. Tanyisogi ni an to mae e yo maneno. Chieng' ka lweny obiro, amanyo deputy president ng'ama piem godo en Gachagua. Kowauru e wuoth. To jo ODM nyisa ni wan to wayie kowi e wuodhini. Tikowi gi party mane? Gima giwacho maduong' en niya, yie ni ji ema oluor. An asechiwora, onge chieng' ma asedhiga kaluo ba ng'ato olawa kata okwera ni gima iwacho no werigo, ni wan wang'eyo mana president achiel ma en Raila Odinga. Giwacho ni in manya manya marino bende onge tabu, mar baba ni bende wamanya manya. Koyudo, wayudo. Kiyudo koni, be wayudo. To koro gi sani, gima timre kaluo ma maendi en gima wacho ni indictment ne leadership ma jomoko ma wabunge gi weri gi baba. Baba kende mane osewuok ni manyo kom maduong'. Jomoko gi ambition magi gi te orem mana e county. An an MP, adwa bet governor ma Siaya. An an MP, adwa bet governor ma Homa Bay. Adwa bet governor ma Migori, adwa bet governor ma Kisumu. Modhi mabor en mana Babu madwa bet governor ma Nairobi. Ambitions mag jotendwa te, gin girango mana governor kae. Eh? Onge ng'ama paro ni to kapo ni chieng' jatendwa ba baba onge ni. To Nairobi kaendi national wabo bet nang'o? An asewuok bachiwora. Bawacho ni ka baba onge, Pok aloso teku mar kawo piny ngima. We amany joma adhi godo wuoth, to achak gi kar deputy ka. To aketo napimra gi Gachagua. Jopiny opimra tinda gi Gachagua ni mane mapek. To joluo oserwako gini. Kendo joluo nyisa ni Willis, gimiwacho ni wawinji maber. Wuodhini kendo itime e yo maber. An ok adhi ka